Ago erokamano ni Nyasaye gokinyi machielo mochako losona mondo achak anwang'ra e Lolwe TV ka gokinyini. En thuolo maber ma Nyasaye otimo mondo in janeno mar Lolwe TV wachak watudre kodi achiel kachiel e okinyi mar Jumapili masani kuom wach Nyasaye ma Nyasaye osemiya kendo gokinyi mondo mi apuonj kendo bang'e walam kodi Nyasaye. En okinyi maber ma Nyasaye otimo Emomiyo akwayo ni in be ikaw thuolo mondo ibed piny mondo wawinjre kodi e wach madwa somo e muma kendo madwa ni mondo awuoyi gokinyi sani. Bang'e walamo kodi Nyasaye katieko. Mano emomiyo kata po ni in kod gima itimo e odi kanyo, to akwayo thuolo ni mondo iwe tijno kuom dakika matin ma Nyasaye omiya mondo ibed ane piny. Wadwaro wuoyo kendo puonjre kuom wach man gi teko manyalo golo ngimani e weche manade mikale. Okinyi ma Nyasaye oketago e studio ka, uh, an gi wach mabiro somo e muma madwa ni mondo mi apuonj. Koro bed piny, ibe ikaw mumbi e lweti mondo kasomo to asom kodi kanyachiel mondo gima asomo in bende iwinj tiende. Nyinga an Bishop William Abol. An ja-Alego Murumalanga e piny Siaya County. Sani adak e piny Nairobi ka. Nyasaye osekela omiyo bed piny, kaw muma wasom kodi. Kawuono abiro somo e muma mar chakruok 18. Koro ka in e odi kanyo kaw mumbi mondo iel chakruok 18. E, wabiro somo kochakre matindo 11 to onego achak achak e matindo 8. kata ma abiriyo lakini akawo kama tin no nikech wadwaro ni mondo wawinjre kodi e wach ma Nyasaye osemiya. Emomiyo bed tiyari kendo el mumbi, ikri mondo wach madhi somo obed konyruok ni ngimani kendo in bende ka ang' atieko tidong' kod wach mibe inyalo lame Nyasaye nikech muma wacho ni wach Nyasaye ngima kendo tiyo. Koro asome e muma mar Chakruok 18 kochakre matindo 11. Muma wacho kama, Koro Ibrahim ne koro Ibrahim gi Sarai ne gi ne ne giti kendo hikgi ne thoth ahinya kendo koro noseweyo bedo kod Sara, Sara kaka kit mon obet. Kendo Sara nonyiero e chunye kowacho niya, Bang' bang' kaseti, da, dayud mor koso? To ruodha bende oseti. Kendo Jehova nowacho ni Ibrahim, Marang'o Sara nyiero kowacho ni, 'Adier danyuol nyathi, an maseti? Koso nitie gima tek matamo Jehova? E ndalo ma kama, e ndalo moketi, anaduogi iri ka, ka kare ogik, kendo Sara noyud nyathi ma wuoyi. Agone Nyasaye erokamano kama gikie noromo aroma modong' inya somo kata ka in e odi kanyo mondo idhigo mbele. Wach madwa puonjo ema somono to adwa ni iwinj tiende maler. Ma en sigana mar Ibrahim Katera kod Sara machiege. Ang'eyo ni kata ibe ma koro in odi kanyo ing'eyo sigand Sara kod Ibrahim kaka chalo. Ing'e higni mane gitieko ka onge gionge nyathi. Ing'eyo kaka ne weche obet nikech eh, ma en history ma ji mang'eny osesomo. Koro achopo e wach moro ma adwa ni mondo aler kokalo kuom story ni mondo in bende ine. O, Muma wacho ni nitie kinde ma Nyasaye nobiro mondo olim Ibrahim ka Nyasaye kalo, noyudo ka Nyasaye oro malaika e piny Sodom kod Gomora kech ni idhi keth piny Sodom kaluwore gi richo kod ketho maduong' mane nie pinyno. To Nyasaye kaka jalim joge nokalo mondo olim Ibrahim kaka ng'ate kendo ng'at mowalo. To nonwang'o Ibrahim yueyo godhiambo ka chieng' ger konindo e tiend yien moro. To ka noneno Nyasaye to norwako Nyasaye dalane. Ji mang'eny ok rwak Nyasaye. Kendo ji mang'eny kata winjo wach Nyasaye tek nigi. To gadier modong' duk ng'ato onego rwak Nyasaye nikech Nyasaye kolimi to ok obi nono. To Nyasaye ok lim ng'ato e kido kaka dhano paro. Nyasaye nyalo limi kokalo kuom jatichne. Onyalo limi kokalo kuom wach ma ipuonjo kaka koro abet e studio apuonjo to wach Nyasaye nyalo limi nikech ndiko wacho wach Nyasaye en Nyasaye. To kirwake kaka Ibrahim norwako Nyasaye dalane. to ok okal mok otimoni gima ber. Kendo sama irwako wach Nyasaye, wach Nyasaye kelo gima onge mondo obedie. Nikech Nyasaye ok lim ng'ato ka onge sababu. Kati odi kanyo sama koro ibet piny ka koro ayalo sani, wach malimi odi kanyo ni nitie rem kata pek ma in go momiyo wach ni koro iyale sani mondo okelni dwoko kuom gima chandi. Gima ang' nomi wach Nyasaye kal mok otimoni maber nikech ok irwako wach Nyasaye kendo ok itimo gima wach Nyasaye dwaro. To Ibrahim ka noneno Nyasaye kolime, nokwano gweth mar Nyasaye kendo gino nomiyo amalo mochiwre ne Nyasaye no mondo Nyasaye no kik kal mok otimone maber. To mano nomiyo chieng'no Nyasaye nogolo wichkuot ka Ibrahim ka Tera ma nokelo gima ne onge mobetie, ma nokelo geno mane ji paro ni onge. Gima Nyasaye nokelo ka Ibrahim chieng'ni en gima lich ahinya. Nikech piny noseng'e ni Ibrahim gi Sara ok ginyal chopo e nyathi. Nikech hikgi nosedhi kaka Muma wuoyo, kendo ne gisebedo jomoti ma hikgi ng'eny. To wachni nomiyo kata ka Sara obet to chuny geno ni dobedo gi nyathi noseweye. Ibrahim be chunye ma iye noseng'e ni en kinde gi Sara machiege onge nyathi ma digibedgo. Okinyi ma kawuono wawuo kuom Nyasaye ma jaduok kata ma jakel geno kama geno onge. Nyasaye ma nyalo miyo ng'ato geno kata geno oselalni ma chunyi osegik ni gima timi ok nyal rumo. Nikech gokinyi sama yaleni, ang'eyo maber ni mama kata kinena kanyo seche moko nitie wach mosedhi kodi moseyaloni mong'isi ni gimomaki kata gima timino onge giko mare be onge dwoko kata ber minyalo neno. Wan gi ji ma sama yalo ni chunygi paro mondo gidere nikech gima timi orome kendo gima timi ogik kode e wall chunye neno tho. Nikech seche moko gima timi nyalo timi ma ji te lokre jowasiki. Kendo nitie gima nyalo timi bed mbaka ma ji goyo. Ma kata kibet piny to iwinjo ka ji wuoyo to in ema iwuoyo kuomi. Nikech kit dhano manie piny ka en sama gima rach timore ne wadgi to gino bedo mor joma chielo kendo bedo mbaka. Minyalo yudo ka kata ng'ama ok onego wuo kuom gima timi ema goye mbaka kendo nyiero. Mano kawaida mar dhano. To seche moko weche ma ji wacho ema nyalo miyi chuny parruok gi lit mar chuny chop kodi e paro gik moko onego itim. Nikech sama gino timi to iwinjo ka ji wuoyo gino dhi kod chunyi. O Muma wacho ni Sara kod Ibrahim chwore ne gibedo joma oseti kendo hikgi ne thoth ma Sara nosewe bedo achiel gi Ibrahim kaka chwore. To mano e sama Nyasaye nobire. Kendo nitie Nyasaye mabiro ka weche osekethore. Nyasaye ma jabiro ka geno oselal. Nyasaye ma jabiro ka nyiero kod sibuoyi duong'. Ojabiro chien ka mbaka osewuoye. Kendo Nyasaye maduoko geno ka geno osewe ng'ato. Nolimo Sara gi Ibrahim chwore ka geno mar nyuol oseweyogi. Ka piny osekwano gin gin joma ok nyal bedo gi nyathi. Nyasaye ma jabiro achien. To sama nodonjo ka Ibrahim, gima ne ji neno nok nyalre ema nyalore. Tiende ni Nyasaye, Muma wacho gik moko duto te Nyasaye nonyalo. Koro sama nosedonjo to Ibrahim orwake motiyone, ma Sara otedo chiemo ma giyang'o dhiang' ma Nyasaye ochiemo, ma girwako Nyasaye odgi kaka Nyasaye, eka Nyasaye nowuoyo. Mwacho ni sama koro giwelo chiemo to Ibrahim ochung' machiegni kodgi, to Sara to nie hema. To sama Nyasaye ochako wuoyo to ng'iso Ibrahim ni ka mwaka oloko tarik machal kod ma anaduogi to nayud ka Sara machiegi onyuolo nyathi ma wuoyi. Wachno nochando Sara kama Sara nitie ma Sara onyiero e chunye to bende an maseti ma onge ngima to chuora bende oti nanyuol adier. Nopenjore e chunye nikech gima ne wacho chalo ne lek. Okinyi ma kawuono wawuok kodi mama kata bende nitie gima osegoyi mogik kodi e wall mineno ni ok nyal rumo, Nyasaye mokete e studio ka nyalo chako duokoni geno kendo. Kata ibed dichuo ma jachien osepango ka mpira mar abisidi, kata mni yor kend kitemo kend to mon ok dag kodi. Wan gi joma ko omonu kend ukendo maber ma gichak dak, to dhako biro weye mok gichwanyore. Ma be isebedo ngero migoyo kata oweteni gi jonyuol anyuolani osekwani dichuo mok nyal dak gi dhako. Wacho miyo chayi nyaka gi nyithindo ma itoki momiyo kata kiwuoyo ting'ise in to ling'. Kech nawinjo ngero moro ma jaluo nogo ni ng'at ma msumba ok dew wachne. Gino osedhi kodi osiepna midak kendi ka ng'ama ok nyal dag gi dhako. Ma gino osemayi kwe momayi geno ma chunyi osetho. Kama koro chunyi ogikieno emomiyo Nyasaye okela mondo awuo kodi. Ni pod nitie geno kuom Nyasaye mar Israel, Nyasach Ibrahim Katera. Pod onyalo duokoni geno osiepna, michak ia malo ma gik mane ji wacho kuomi lokre. Ma joma nochayi chak luori kendo nikech ojaduok geno. Mama kata bed ni wachni osedhi kodi ma seche moko isetedo ne chwo ang'wen to onge midakgo kata achiel. In gi nyithindo ang'wen ma moro ka moro ni kod wuon-gi midakgo kendi kichandorigo, wach omiyo ibedo ngero migoyo. To Nyasaye mokete e studio ka nyalo chako dwokoni geno kendo mi pok iyudo odi midakie gi nyithindigo mibedo dhako ma chi wuod ng'ato. Kata ji osewacho ni in kari okethore ma ji oseneni dhako mok nyal tedo. Okinyi ma kawuono ayalo Nyasaye man gi teko. Jal ma jabiro ka piny nyiero, ma jabiro ka piny go siboyi. Kata bende osenyiri ma ji osewacho gik moko te kuomi, we luor nikech nitie Nyasaye mane ochweyi mong'eyi kaka ngimani chal. Kata bed ni in gi skul ni somo, iriek in gi certificate onego idag maisha mar somo. Nikech wan gi joma onego cham obwongo. Osomo en gi rieko mar obwongo to en gi certificates mabeyo. Jachien otame chamo obwongo, okete ochamo tij agoko. Miyudo ka seche moko itiyo tich mok chal kodi. Jachien obagi adier ma kata kibet kendi tiwinjo ni fail. Moyal ni mung'isi failure magi. Kech inya ndiki gi ng'ama skundi oyombo. Seche moko ondiki mana watchman to ng'ama ondiki watchman kata ng'a kama ondiki watchman no gate mirito en ma ja klas aboro. To in seche moko in gi skul mak riek mani somo midhi mabor. To jachien ma jadin ne ji odino nigi rieko nigo te. Omiyo itiyo tich ma kata kineno ng'ama ong'eyi kibi kabiro tipondo nikech ok idwa noneni. Nikech gimitiyo gi sombi ok chal. Gino osebagi miseneno ni in skul ok okonyi. To kama igikieno ema Nyasaye jamaga lwet ng'ato. Okinyi sani inyalo yie chunyi ni kata kasedhi koda mogik koda ka ok inyal chalo gi Ibrahim gi Sara machiege ma koro Ibrahim ja higni 99 to Sara ja higni 90 to pok gibedo gi nyathi to koro eka Nyasaye biro mokelnegi nyathi e kindegi mag tiyo. E kindeni mag olo ma chunyi osenyosore misekwano nok gima ber ok nyal timre nini ma e sama Nyasaye nyalo kuodo ewi wasigu joma osegoni siboi mosenyiero mosewacho gik moko te sani ma Nyasaye nyalo wile lew jowuoyo mag weche mane giwacho olokre ataro kinyalo yie kuom wach mirwak wach Nyasaye kaka Ibrahim norwako Nyasaye dalane kinya rwako Nyasaye ngimani gokinyi sani mama mi wach chunyi ma in adier ka Nyasaye nyalo timo ono to kawuono bende ayie chunya ni nyaka obed Nyasacha Ibrahim norwake e dalane ka weche tek ka dipogo dhi ataro omero wan gi mier miechino dhiro madalo leng'ore ka gari madwa gore piny en dala ma jok makalo ka ng'iye to wacho ndalane to dhi adier nikech jachien osemake dhi kode ochalo gari mar matatu ma manambo pamo kore ma koro wuok e stage dhi oyombo wuon dala dala wuon dala no ka dala yombi obed nomako yawuoyi odhigo ma yawuoti minyuolo onge migeno kuome kata achiel gin agina stress kod chandruok ni in kech wan gi janyuol ma nyuolo miyo paro miyo nyuolo ma ikwe yawuote monyuolo onge kata kata achiel moriere moko donjo e kong'o madho omero madho ma kata ka en wuoyi mane osomo kochako wacho kizungu komer koa ka kong'o kambu a omethi obiro kowacho weche madongo dongo matami ng'eyo to en aena ng'at madier gima ber maduogo kuome onge mano nyathini migeno machal kodi e sura mane inyuolo mane ipuonjo mane iketo mwandu kuome kiparo chieng' nobed konyruok ni in to sani olokre ni chandruok wach mamiyi in gi pressure nikech gik ma nyithindo timo pod nitie nyasaye ma jabiro chien mane odonjo ka Ibrahim ka dipo obam ka weche okethore ka geno onge to sama obiro morwake to nyaka otim gima lich ma piny neno sama obiro morwake nyaka oduok geno mane jasigo oketho okinyi sani kata jasigo noketho geno ma mama nomayi kwe jaduong' oketho dalani nyiri minyuolo jochia kendo somo riek to dichuo madonjo e dalani ni chuor nyari mobiro nyuomo nyari to onge gin mon modak kendgi te kata gimew giringo kod gache to dichuo madonjo e dala kaka chuor nyari to tamore mano gima ochung' e nyimi adier litni ka seche moko nyithi nyiekeni kata nyithi oweteni ma nyiri inyuomo malugi kanyo mibed kirito kibudho oche to in dalani onge or madobudh to in kod nyithindo ma nyiri monego nyuom jachien omako nyithinde te otweyo dagi no kidhi tedo to wach mayalo nigi teko onyalo kelo geno e dalani kanyo gokinyi sama inenani kirwake Ibrahim norwake emomiyo notiyone gimomiyo seche moko Nyasaye pok otiyoni kata iyalo wach Nyasaye to chunyi oyombo kendo ineno ni in riek moloyo wach miyalo in gi riekni ma magi miketori kuomgi to ma emomiyo Nyasaye pok otimoni ng'wono to kinyi ma kawuono keth ng'eyo gi riekoni nikech isetimo mago te to pok okonyi wan gi jok ma noluwo yor ajuoke koparo ni rieko mar ajuoka dokony dalane kata dokony ngimane ma seche moko isechiwo ne ajuoke mwandu ka giwuondi to gimayi mwanduni to ber minwang'o onge obedo nyathi ma nyako kata ma owinjo asani gokinyi isewuotho kuom ajuoke na ajuoke omiyi yath madimi idhi tedo mano to bende idhi wuothe ndi to onge ansa. Nikech ajuoga midhiga ire mondo mi yath no ema ofel moloyi. Kendo kata king'iyo maisha ma joga nodakie, seche moko iyudo ni ng'ato riembo gari ma nengone tek dhigo kajuoga mopak gari dho ot moro mok chalgo ni koro dhi dwaro konyruok kuom ng'ama ofel. Adier ma kata king'iyo to noma to onge mwelekeo, noma ni mibetie mbelene kendo itiyo gi matamushi mondo mi idhi nyim daktari ama idhi ir ng'ama riek. Ng'ama riek ajuoga ok riek kata king'iye to in nikech piny obagi ikia kama ichom ineno kanye ma konyruok ne aye. Ondikie mumb Jeremia nokum ng'ama ogeno kuom dhano makonyore gi teko mar dhano to bar owe Jehova. Sama idhi kuom rieko dhano ifel awachoni nikech ng'ama okuong'. To kinya duogo kuom Nyasaye mayalo gokinyi sani Nyasach Ibrahim Katera Nyasaye mok lokre mabende ok lomo nyaka chieng'. To kata bed gima osedhi asika mosetamo riekoni kod pachi moseloyi gi mwandu ma in go gi pesa ma in go gik madongo ma in go kech wan gi yawuoyi man kod mwandu mwandu mar piny to onge go gi shida obed pesa account mare nigi billions of money obed gimoro ma idwaro e piny ka en go gima okoso en kwe chunye ni kod mangaiko ma kata nindo ok tere gotieno moko ichieno ma kodhi nindo to leko gik magalagala mogo nduru kata ng'ama dichuo go nduru matek e ot kama oninde kech ichiene jachien omako ngimane dhigo mano gima olo riekoni olo pesani olo bodyguard mochung' e bathi kod bunde Nikech nitie gima timi ma kata bodyguard oluori moketi dire kata iriti bodyguard auchiel to nitie gima timi ka bodyguard go ok nyal geng'o. Mano dwaro Nyasaye mayalo sani. Ing'e nitie jachien manyalo keto kata ng'at malich ma piny oluoro mibed useless. Ngimani kata ng'i to in wuon joma neni oko to oluori lakini in to ing'eri gima timi ing'eyo. Muma wacho ni ka Ibrahim noseti to Sara oti ma koro piny osebago gi mageno mar nyuol ose eka Nyasaye nobiro. Okinyi kawuono wawuok kod dhako moro ma piny osebago kata nitedo machuri noweyi gi nyithindo mane nodhi misedong' ma koro gik kama kata dhoot kama idak iloroni kar donji ongego. Nyasaye nitie ma jabiro chien en kobiro to gima piny wuoyene ema moloyo kobiro to gima ok nyalre ema nyalore kirwake tibiro nene kata okinyi sani kata ituo ma tuoni osepim osewuoth kode osiptende kata okinyi sama ininde awuodi medi pi ka muche tin ngimani odhero iwinjo ka gima ndaloni mag pinyni odong' matin ichiegni gi dhi nitie nyasaye manyalo chiero ng'ama otho mabed mangima onya changi okinyi sani to mana kirwake miwacho ni Yesu wuod Nyasaye kawuono arwaki e ngimana kaka Ibrahim norwaki e dalane ka dala obam kode ka jachien oketho dala motamo dala bedo kod simba Nyasachwa nitie nikech ang'eye kaka otiyo Muma wacho ni Ibrahim gi Sara nosebedo jomoti kendo wach mar bedo gi nyathi nose ai chunygi mama kata kata ibedo nyako kata ibedo dhako ma chunye nose ni tedo ok nyalre ni pod nitie Nyasaye manyalo miyi tim arus ma piny te biro neno kinyalo rwake bobed Nyasachi kata isego olam ma chunyi nosechido gi tich ma seche moko ise amoni ni dok dala ji wuok dala ka biro taonde dhi manyo tich in a taon lweti no kidok dala kama ji aga ka, ka ji biro manyo kech isemanyo motami to Nyasaye nitie sama koro iwinjo kogik kodi awolono ojabiro sechego kawuono adwa ni inwang' yie chunyi to iyie chunyi ma iye ni ka Nyasaye timoga adier to an mabedo ka gokinyi ma kawuono Nyasaye nyaka timna kata obed ni jachiendno osesembi osiepa mane itiyo tich maber ni ng'ama igeno kendo kinde mane iyuto nibedo ruoth e dalau kata e kind anyuola ni ng'ama ji odewo kendo ng'ama oluor ahinya to jasigu ma ja an ji malo noa malo moketho tiji moketho giki te ma tinde iduogo to ground ma jok mane ikonyo ema tinde nyieri kendo jok mane ikonyo ema tinde yanyi kendo nitie joma tinde kikawo sim ni igonyo to ok omak kech ong'e ni fail mibe isewinjo kifel adier michalo ng'ama koro geno rumone pod nitie nyasaye manyalo choki kama ipodheno mochako ting'i malo mochako duoki kama ne intie mokal kodi modhi kodi mabor ujabiro ang'eye gima timore ni kawuono yie mondo irwake Muma wacho ni ka Ibrahim oneno ka Nyasaye olime to norwako Nyasaye e dalane mowuoyo nyaka gi Sara machiege mondo girwak Nyasaye kaka Nyasachgi kokinyi ma kawuono dichuo kata odi kanyo udak to onge kwe un go lweny kod min ot pile pile en ywaruok. Ma seche moko ineno ka gima koro kwe onge. Wach momiyo seche moko chunyi paro mondo ineg dhako ne ot kanyo. Ki chunyi oseparo gik mathoth, ma chunyi osewuoyo weche maricho richo e ngimani. Iwinjo kawuono rwaka rwaka Nyasaye ma ruodh kwe biro golo chuny lweny mosedonjo e odi. Mama kata isepango ni chuno osesandi gaming'a. Idwa mondo imiye sum mondo inege nikech gik motimoni rachni kendo hinyo chunyi. Nikech wan kod udi ma ji odakie ka le modak e ot. Ma ji ok wuo e ot, ng'ato ng'ato nindo ka ywak. Morimo pong'o chuny dhako, to morimo pong'o chuny dichwo. Ng'ato ng'ato paro gima rach ma wadgi osetimone. Wach momiyo kata un ot ok unyal wuoyo. Wach nosedhi momiyo koro midekre gi tuoche odonjo nyaka kuom nyithindo e ot. Okinyi sana yalo Nyasaye man gi teko manyalo muko chuny marach modonjo e odu kanyo mokelo lweny. Wan gi dhako mowuotho ka wuoyo kende ka oparo chandruok ma en go. Kendo kata kobet kende to chunye dhi ma pache weye. Omera kata ibed e ofis ni koro itiyo ni in maneja. Ti gima ma ikwe kom mibetie miluorrieno. Winjo ka nindo teri e kom ka ng'ama pache weyo nikech gima timoreni otami e kwe. Kata ibed mana dhako maduong' e tich ma piny oluoro ma seche moko in e jatelo to kama itelo ne ji nitie gima oloyi matami kwe ma kata kibet e ofis kanyo to wuoyo tami. Gino dhi kodi modhi modhi mosikore ma iye. Wan gi Nyasaye moloyo gino kendo onyalo tieke. Nyasaye nonyalo lochoni gokinyi sama yaleni. Muma wacho ni Ibrahim orwako Nyasaye to oyudo ka gin gi rem mar wichkuot mar jachien oketonigi. Ka jachien odagi no gibed kod gima onego gibedgo. To chieng' mane girwako Nyasaye ma Nyasaye odonjo, Nyasaye ma jabiro ang'eye, en kolimo par ng'ato to ok owe nono. Kolimo ngima dichwo to ok owe nono. Kolimo ngima kijana kata nyako ok owe nono. Kata olimo mana jaduong' moro ok owe nono. Nyaka otim gima dong' kaka ranyisi. Kendo ka ng'ato oromo kode, nyaka owe alama ma piny nong'eyigo nyaka chieng'. Chieng' moro Jakobo noromo kod Nyasaye ma koro awuoyo kuomeni. Ka Jakobo obedo ng'ama okwedi, to norado gi Nyasaye to nyiso ruoth ni ok aweyi mok igwedha. To moko kuom Nyasaye nyaka one Nyasaye ngimane. Chieng'no Nyasaye noloko ngima Jakobo, ma noloko nyaka nyinge, mogolo nying mar Jakobo to mi nying manyien miluongo ni Israel. Nying oganda maduong', nying joma ogwedhi, nying joma roteke. Kata okinyi sani, onyalo loko nyaka nyingi. Kata ibed jakong'o ma ji wuoyo kuome ni japuonj ma od ng'ane ma jakong'o cha. Mong'e ni mlevi nyaka gi nyithindo e skul, kong'o maki, imadho mikiari. To nitie Nyasaye ma jalok nying ji. Kawuono kirwake, nying jakong'o biro weyi, mibedo gi nying miluoro kendo nying migeno. Kata ibedo dhako mochot ma malaya ma jakoinange, mong'e ni nyar ng'ane to malaya. Yesu loko nying ji, onyalo loko nyingi kirwake e ngimani, momiyi nying manyien, nying moluor kendo nying man gi geno. Kata ibed mana ni jachien noketi in iluongi mana jakuo, oketi jakuo ma ji ong'e ni wuod ng'ane jakuo, onya tieko nyingno kuomi gokinyi sani. Kirwake, nugolo ne Sara nying mar mugumba, momiyo Sara obedo min oganda. Kata pile ka pile seche te kata kama ji wuoye iluongo Sara min oganda nikech ang'o? Wuoyi achiel monyuolo miluongo ni Isaka oloko nyinge mokelo nying manyien mane onge. Nyasachwa nya timo hono molok nyingi, molok nying dalani. Ma nying marach miyanyogo dali rumi gweng' makelo nying moro migeno kendo. Nyalore. Muma wacho Ibrahim orwako Nyasaye ka hike osedhi ka weche tek kode. Nyasaye ok nowe Ibrahim kaka noyude. Kata in kirwake ok obi weyi kaka noyudi. Nyaka olok ngimani, nyaka okel geno, nyaka okel dwoko, nyaka otim hono, nyaka olochni. Kata bed mama uchayi gi nyithindu nikech gite gisedhi tedo to in ema iduong' to in tedo tami. Wach momiyo kata kudhi family meeting to ionge sauti kind jowadu. Bed abeda gi yie kawuono kuom wach mayalo ni. Kech abiro lamo kodi Nyasaye maduong'. Nyasaye manochweyo nam go bar kod gode. Nyasaye ma onge gima tek manyalo tamo. Wabiro lame kodi ka sani. Kata bed ni jachiendno osedhiri ma tinde iluoro nyaka kama ji nitie ok idhi. Nikech nitie gima nyalo timi ok ineno ka joma ong'eyi to ing'wonyo ang'wonya. Nikech ok ichal kaka ne ging'eyi. Pod nitie geno kuom Nyasaye. Chunyi owe tho. Kendo ne, kisungu wacho there's no permanent condition in life. Gik mikalego Nyasaye pod nyalo go kodi hatua machielo molok ngimani moduokni geno. Kata ne in mugogo mane ogen, jachien noketho dak mari matinde ibedo ng'ama ocha e kind jowadu. Pod nitie geno kuom Nyasaye mayalo gokinyi sani. Onya duokoni geno kendo. Agoni Nyasach polo kod piny erokamano. Adwa ni ichak fundo chunyi kama ibetie. Ka in gi certificate ni idhi e skul to jachien otami yudo tich. Kawuono chak kawo certificate mari ni iting'e lweti nikech abiro lemo kodi ka dakika ogik. Nyasaye ma hono nyaka timni hono. Kata ka odi ema jachien noketho mokawo chode orwaki chode ng'ano chode mok par ode. Nikech nitie jachien manya donjo kuom dichuo miyudo kochodo ma wiye wil gi nyithinde gi chiege. Ma en koduogo e ot duogo lweny kod dhako mowe ka chandre gi nyithinde e ot. Kowuok to malache moko to nyiero kendo gigo mbaka ka gichiemo go maber. To in chiege mokendo to jachien otimi bedo jasike. Ma kurodo kode kodonji ot to onge kwe to onge nyiero. Mano gima owilo pache dichuo mowe ode. Gokinyi sani osiepna, Nyasaye nyalo konyi. Nyasaye nyalo duoko pachi. Kech wan gi ji mobaro ma joma nene ema ywage. Iyudo kiwuotho to ji wuoyi to ken ai jachien sanda wuod ng'ane malit kama nang'o. To in ting'ega ni in sawa kendo in ga e raha. Ng'e ni nitie jachien manyalo keto kata jaduong' moti ma wiye otimo lwar. Iyude e ba komiel ka kijana ma eka pong'. Kendo owacho sheng' ng'ama duong' moti monego puonj nyithindo matindo gik monego otim. Iyude kotimo gik kata nyathi matin ma pache ler ok nyal timo. To en kama entie ong'e ni oriek. Yecheno mar fuwo dino pache. Jaduong' kata in mibedo ka, ka koro imiel gi yawuoti e ba, iriek adier, rieko ni e wiyi. To gine ka nitie gima oba monego orie kuomi. To kinyisa ni adwa lamoni Nyasaye manyalo konyi, manyalo miyi line, manyalo bedo jakori. Okinyi kama intie odi kanyo. Adwa ni nwang' yie nikech ogik sama koro adwa lami kodi Nyasaye. Kidwaro tich mak certificate e lweti, kata kionge certificate nwang' yie chunyi Nyasaye mwadhi lamo kodi dhi miyi tich. Dhako kidwaro dhi tedo kata odi okethore, Nyasaye mwadwa lamo dhi timo hono. Dichuo kata ka jachien nogolo dhako kuomi, dong' kidwaro kendo ok nyalre kawuono yud yie e chunyi. Gimoro amora midwaro chak nwang'o yie nikech adwa lemo kod janeno moro amora monena. Ang'eyo ni nyako matin kata in kijana idhi timo penj sani ka nyi chopo mondo itim penj mar form 4 kata klas aboro koro yak iwinjo ka fuwo mane onge kuomi oduogoni adwa lamo nyasaye mondo kidhi timo penj nyasaye maduong' mondo oyaw pachi kendo ikal penj koro adwa lamo kod ng'ato ka ng'ato kinyi sani yud yie mondo igo chongi piny kama intie kanyo mondo walam ane kode nyasaye sechegi walamo Wuoro maler nyasaye maduong' Ineno janeno ma koro go chonge piny kuom wach matek mosedhire mogik kode e wall momiyo en kod parruok. Aori ngima dichwo ni ruoth mondo itimne hono sani. Dhako ni aori ruoth mondo ilochne gi matek magoye. Nyasaye maduong' nyaka nyathi ma nyako ni achiwe lweti, nyathi ma wuoyi ni achiwe lweti. Ne jaduong' ma koro go chonge piny kalamo ne nyithinde jachien orano. Nyasaye maduong' Par nyar jajuong'ni ma koro miyo go chonge piny koluongo nyinge e nyimi. Dhako ma lamo ni nyikwaye ma jachien kethe kong'o kaachiel gi chode. Ruoth yie badi tim hono Nyasach Israel. Ing'eyo ng'ato ka ng'ato mogo chonge piny kod kwayo mar chunye. To an kaka jatichni alami kaketogi e lweti. Wuoro maler mondo ia malo mondo itimnigi maber. Nyithindo madhi timo penj gi Ruoth aketo e lweti moro ka moro makwayo rieko. Ondiki e mumi mar Jakobo ni ng'ama okwayo okoso rieko mondo omi okwa to in imiye. Alami ni nyithindogi te moro ka moro mi rieko kadhi timo penj. Gibed go duoko Nyasaye ma nyingi yudo go duong'. Erokamano kuom paro ng'ato ka ng'ato mosechiwore mondo olami sani. Gwedhgi Nyasachwa itimnigi hono. Duong' odogni kuom timo gik madongo. Alami ka iyie nying Yesu Kristo Ruoth. Amen. Erokamano janeno kuom wach misewinjo kendo kaka waselemo kodi bed gi yie. Nyasaye mwalamo sani osetimo gik madongo e ngimani kendo ibiro neno dwoko mar Nyasaye no. Gima tim ka watwa mar dhi e kanisa tidwar kanisa miyalo injili mar warruok. Dhi adhi e kanisa miyalo injili winj wach Nyasaye mar puonj ma ipuonjo wach miyalo biro miyi loch kendo ibiro bedo gi neno. Atieko kafulo nyinga an Bishop William Abol. An jalego moro malanga e piny Siaya County, dalawa ni Matera School kanyo. Sani adak e piny Nairobi ka adak e piny Olympic Kibera, kendo e piny Kibera e kama ne kanisa kama tiyo tich Nyasaye. Arwako joneno duto te ka in e piny Nairobi ka, yud thuolo mondo ichop e kanisawa mondo walam Nyasaye kendo wamed puonjore kuom wach Nyasaye. Kidwa biro e kanisa kama nitie kiag town, chop railways town, idh gari namba 8 lor Olympic stage, gona sime namba maringo kagi mondo a direct kaka ichopo e kanisa kama antie. Ka in e pinje mag Siaya wan gi kanisni mathoth kuondego, wan gi kanisa e piny Asembo Ayude, kigo simu wa direct kaka ichopo e kanisni mawa e piny Ayude kanyo, e piny Imbo Usenge wan gi kanisa, e piny Kabondo wan gi kanisa kanyo, wan gi kanisa e piny Ugenya Sega, wan gi kanisa e piny Ng'iya, e piny Alego, wan gi kanisa kuonde mopogore opogore. Kigoyo sime kata e piny Kayole wan gi kanisa, piny Dandora wan gi kanisa, wabiro direct kaka ichopo e kanisni mabawa. Koro ki in kod dwaro go sime namba maringo kagi mondo miya direct o kinya dwaro chopo e kanisa kama antie be go aga simu abo direct kaka ichopo e kanisa kama antie. O namba mar simu mara en 0721 280025 0721 280025 Airtel number 0782 495083. Inyalo yudo puonj maga be YouTube account mara ki subscribe Bishop William Abol. Bishop William Abol YouTube ibo yudo puonj mag wach Nyasaye manie account mara kanyo. Nyasaye mondo ogwedhu nyaka Jumapili manyien. Shalom.